Okang mar duoko piny jorit mag jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod anyuola mare pod medo nyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny. Riwruok moro mar Rowere midendo ni Movement for Defense of Democracy kata MDD oseyo okang makamano ka ginyiso jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua mondo owe omi jotelo machon luor kendo giwere kod siasa mag chulo kuor. Kaka jafomo mara Chris Owino leronwa, riwruogno ma ochaka yango odiochieng' ma kawuono bende onyiso jatend piny mondo duok piny nengo ngima kar medo osuru ne jopiny. Kata odoko ni ogai mar obila Jafet Koome ne ochiwo ler ewi okang mar duoko piny kwan mag jorit mag jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod anyuola mare, okang makamano pod medo nyuolo paro mopogore opogore. Kagiloso e kinde nyasi mar chako ayanga riwruok mar Rowere midendo ni Movement for Defense of Democracy MDD e kar dak Mashauri Moye Bore Nairobi, jotelo mag riwruogno oseyo jatend piny William Ruto ewi mano magiwacho ni en nyiso achaya jotelo machon. This country has a well-documented history of leaders looking forward, not backwards. We have a history of leaders setting for forgiveness and not revenge. Riwruok mar MDD onyiso jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua mondo we siasa mag chulo kuor kendo osum rieko kuom jotend piny Kenya machon kaka mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi, Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta. Daniel Arap Moi never tried to take revenge on the Kenyatta family upon ascending to presidency. He embraced that family. Mwai Kibaki never went after the Moi family. He protected him for the sake of the stability and reconciliation of the nation, and even the honor of our past leaders. Uhuru Kenyatta never went after Kibaki. Ruto's mission on revenge is a first in this country. It is bad for this country. MDD mathoth jokanyo mage gin rowere mawuok e mbalariany ma pacho kae bende oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom dhi nyime kod medo jopiny osuru e kinde ma nengo mar ngima to idho malo e pacho kae. So we are here today to reaffirm that we will be able to work together with Kenyans who feel the heat, with Kenyans who have felt the heat of high prices of commodities, Kenyans who have seen that this government is full of fake promises. We are standing with Kenyans who do not afford unga. We are standing with Kenyans whose children have not been allocated help. Ewi chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC, MDD oriwore kod riwruok mar Azimio e wacho ni jatend piny Dr. William Ruto nyaka nywan ji duto e chenro makamano kaka yo mar kelo adiera e weche mag yiero. We support the need for a consultative and bipartisan process to reconstitute the disgraced IEBC. Demokrasia yetu imedhulumiwa, imenajisiwa. Ndio maana watu wetu hawaoni muhimu, kwa sababu utaamka ukapige kura na majibu tayari yamepangwa na ile bodi ambayo inasimamia kura. Muhimu wa kupiga kura kwa wapi? Riwruogno bende odiro wapile wang' tend obila kuom dhiyo moko kuom rowere mane oyuoro e romo mag Azimio e lap ma Jakaranda juma mokalo kendo kwayo obila mondo omi luor ratiro mag golo paro. Vijana zaga zaga. Zaga zaga. Vijana pungulu. Pungulu. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.